machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Omosini yaurenya kwa mogojon kamoro moro maintie okinyi ni market koro maindi en okinyi ma chieng' tarik ari Brenda koda weche go mag ohala. Ng'anyo mabende ne gikwedo godo gedo mar magawa moro mano e kar rito le ma Nairobi. Migosi David Maraga kata kamano bang' ka nowe thuolo ne otamore wuok e station. Niko yet tim manyalo madro neno ni otieke ywak mabende jochiw thieth maket kod mago osebedo kakale nyakol moga jwang'. Ok en thuolo mokwongo ka jochiw thieth e pacho ka endi ywak, kata kamano penjo maduong' en ni to gibiro chiwo ywak maket kod magi nyaka karang'o.